Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka ineno wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono to pile ka pile chenro mar mbaka oromo chako saa adek mar okinyi nyaka ang' ochop kanyo saa abich mar onyango. Gi sani en mana dakika 13 kende tok saa adek mar okinyi. Kata kamano antiere kae mondi mar keloni chal mar fwambo mago weche ma jofwambo magwa luonwa achiel kachiel e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Weche ma kamagi timore odiochieng' ma kawuono kendo ibiro bedo kineno mathoth kotudore kodgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Kwachako Nyakwar Ramogi Ajwang' wachako kod masira mar apaya ma bende otimore okinyi ma kawuono. Ka masira ma kamano otimore e gwengego mag Londiani mane e kaunti ma Kericho. Masira ma kamano ojuko mano bas mating'o jowuoth 66 ka bende mano, mano riwruok mano mar Msalaba Makwar kata Kenya Red Cross ema okawo ting' mar reso moko kuom jogo ma bende oyudo masira ma kamano. Ka nyaka sani ripot machoponwa en ni ji 40 moyudo ma ni nitiere masira ma kamano ogol kanyo kendo ter e od thieth mano mar Fort Tenan Hospital ka ji 4 ma bende ne nitiere masira ma kamano to noter e od thieth mar Kericho County Referral Hospital ka itiyo kod ambulance mago mag county kaachiel kod ambulance mago mag Kenya Red Cross kaachiel kod jochiw kony mamoko ma bende ochopo kanyo mar mondo mi ores jogo mane ojukore e masira ma kamano. Kata kamano onge ng'ato ang'ata mowito ngimane e masira ma kamano ma bende ojuko bas mating'o jowuoth 66. Kaluwore kod OCPD ma Londiani mano Agnes Kunga, wacho ni masira ma kamano notimore Fort Tenant e gwengego mag Kipkelion West, Fort Tenan mane gwengego mag Kipkelion West. Ka nyaka sani wanyalo mana medo jiwo jogo matiyo kod apeyni e pacho kae mar mondo mi gibed akicha ahinya ahinya to e kindegi mag sikuku. Nitiere medruok e kwan mag jowuoth. Jowuoth thoth ahinya, ji wuok e gweng' achiel kadhi e gweng' machielo mar mondo mi giriwre kod johera maggi ahinya ahinya to e kindegi mag sikuku. Mano emomiyo wamedo mana jiwo derepe mariembo mar mondo mi gibed akicha e kinde ma gitiyo kod apeyni, giwere kod ng'we airititi mar mondo mi kik wane masira ma kamagi katimore ahinya ahinya e kindegi mag sikuku. Jogo ma bende oyudo hinyruok e masira ma kamano bende wakwayonegi hawi maber kendo wakwayo Nyasaye mar mondo mi omigi chang makende e kindegi ma koro giyudo hinyruok e masira ma kamano. Kopogore kod mano Nyakwar Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang', wang'eyo ni higa ka higa piny Kenya ja dhialo kata ja paro mago obila ma bende owito ngimagi e yor tich. Obedo obila ma bende oor kata ponono dhi keto arita kwe kumoro to e kinde ma gintiere e yor tich to giwito ngimagi ka gintiere e yor tich. Emomiyo odiochieng' ma kawuono obila ma kamago ibiro bed ka ibagonegi nyasi mar paro mar rapar. Ka bende odiochieng' ma kawuono chenro ma kamano biro bedo ka timore AP Training College mayudore Embakasi mano buore Nairobi ka. Mano nyasi mar rapar ne obila duto ma bende owito ngimagi e yor tich. Wang'eyo ni obila kinde duto ema nitiere ong'ala manyime mar keto kwe e pacho kae. Omiyo wakwayo mar mondo mi Nyasaye omed keto chunygi kamokwe kaluwore ni ponono ne gikedo ne piny Kenya e yore mopogore opogore. To familia maggi bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi ohogi ahinya ahinya to gi sani ma podi gikale lit mar wito joheragi ma gin obila mane owito ngimagi ka gintiere e yor tich. Jafwambo marwa Chris Owino biro bedo ka luonwa chenro ma kamano kendo biro nyisowa matut kotudore kod rapar mag obila mane owito ngimagi ka gintiere e yor tich. Kopogore kod mano, e counties magwa ma Kaluo, weche ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono machiegni kwachako kod county ma Kisumu. E county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, mano duol mano mar Inter-Religious Council of Kenya. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gibago twak. Twak ma kamano gibiro bedo ka gitimo e miskiti mayudore Sondu kata Sondu Mosque. Ka twak ma kamano biro kelo kanyakla mago jotend din mopogore opogore, obiro kelo kanyakla jogweng' kata jotelo e gwenge mopogore opogore kaachiel kod obila mawuok e gwengego mag Nyakach kaachiel kod Soni Sigowet mano sub county ma Nyakach kaachiel kod sub county mano mar Soin Sigowet. Ka bende romo ma kamano ma bende okelo kanyakla jotend dini, obed kanyo jotelo mag gweng' kaachiel kod obila, en romo mar lalruok kata mar manyo yo mar tieko gwandruok manitiere, mano gwandruok mar tong' ma kinde duto waneno e kind jodak ma Nyakach kaachiel kod jo, mano jodak ma Nyakach kaachiel kod jodak ma Soin mane gwengego mag Sondu e kaunti ma Kisumu. Wageno ni twak ma kamano gibiro bedo ka giporo wach e yo makare mar mondo mi kinde mabiro mbele kata kochakore higa manyien to ponono ok wabi winjo masira moro amora mar ni ponono nitiere gwandruok manobed e tong' ma Nyakacha gi Sondu e kaunti ma Kisumu. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa machiegni wach ma kamano odiochieng' ma kawuono. Kowuok e kaunti ma Kisumu, adwa ni wadhi ane ka dho wath Nam Chumbi. Wang'e ane ni to en ang'o ma waluwo odiochieng' ma kawuono ka dho wath Nam Chumbi. Nitiere jotelo moko mawuok e kaunti ma Lamu ma bende obila mag okwach kich kata DCI ne onyiso mar mondo mi ochop e nyim DCI giduok penjo ma koni kod kocha ma bende itudo gi godo ma kaluwore ni gisebedo ka gitiyo kod weche manyalo kelo sigu ahinya ahinya to e kind dhoudi mano ma jodak ma Lamu, mago dhoudi mag Wakikuyu kaachiel kod Waswahili. Gino ma bende wachore ni ponono kelo athua kendo siko ka nyayo tulo e gwengego mag Lamu. Jotelo ma kamago nonyis ni ochopa ka DCI ma Lamu. Kata kamano, okinyi ma kawuono kata kar saa 3 mar okinyi nonego bed ni gichopo ka DCI kata ka okwach kich mayudore e kaunti ma Mombasa mar mondo mi giduok penjo kotudore kod wacho weche manyalo kelo sigu mag dhoudi kendo nyalo kelo kata nyalo miyo dhoudi ok daga kamoro achiel. Jafwambo marwa mantiere kaunti ma Mombasa mano George Aoko biro bedo ka luonwa machiegni wach ma kamano kendo biro bedo koleronwa ni ponono gin jotelo mage ma koro noyud kod ketho ma kamano, mano ketho mar siayo oganda dhoudi mar mondo mi ponono nya tulo e kindgi. Kinde duto wang'eyo ni wechego mag siayo oganda manyalo kelo tulo gin weche mosebed kikwedo matamra gi nono e pacho kae kendo ok en gino makare ahinya. Chenro ma kamano kata wach ma kamano bende wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kwawuok e kaunti ma Mombasa, wadhi e kaunti ma Migori. Gima waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori en kotudore kod chenro ma bende ibago kanyo kod Lake Basin Development Authority. Odiochieng' ma kawuono biro bedo ka jiwo jopur kata gibiro bedo ka gibago chenro no ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni Farmers Field Day, ka bende chenro ma kamano biro bedo ka timore e apise mago mag Lake Basin Development Authority mayudore Lichota Integrated Technology Transfer Center mayudore kar chung' mano e kar chung' od bura ma Suna West mano e kaunti ma Migori. Ka nyasi ma kamano mar jiwo jopur e sectors mopogore opogore biro bedo ka chakore saa 3 mar okinyi. To Lake Basin Development Authority otudore kod riwruok mano mar Alliance Bioversity mar mondo mi gine kaka ginyalo chwalo projects mopogore opogore manyalo konyo jopur matindo ahinya ahinya to e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa ma Migori nitiere kuro kata biro bedo ka yuoro e chenro ma kamano. Ka riwruogno mano mar Lake Basin Development Authority temo matek mar mondo mi gijiw jopur ahinya ahinya mago mapidho chiemo kaka yorno mar neno ni ponono kaunti ma Migori obedo kod chiemo moromo kaachiel kod jiwogi e yore mopogore opogore manyalo ting'o malo ngimagi. Chenro ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi ibiro bedo kineno matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Homa Bay, nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni koth mapek osebedo ka medo chwe e counties mopogore opogore e pacho kae. Ka nyaka sani kata buore Nairobi ka odiochieng' ma kawuono wachiew kod koth. Ang'e ni county ma intiere ponono bende koth chwe. E county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, jafwambo marwa e county ma Homa Bay biro bedo ka luonwa moko kuom dwaro mag jogo ma pi oula odaro kowuok e miechgi. Wang'e ni county ma Homa Bay ema nitiere moko kuom ji ma nyaka sani koro kale matek ahinya kaluwore ni pi oula odaro gi e miechgi. To nyaka sani kuonde ma gijote nitiere gigo ma gidwaro, obed chiemo, obed nede mag suna, obed kata ongede ma giumore godo. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono Ali Abich biro bedo ka chopo kuondego ma jojot nitiere mar mondo mi giyangnwa ni ponono nyaka sani bende 10 county osekonyogi mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi ma pile ka pile e yo makare kose oyo. To ok en e county ma Homa Bay kende, wang'e ni counties magwa kata ma Kaluo, bed county ma Kisumu, county ma Migori, bende nitiere jogo ma pi oula osekelo negi hinyruok. Bende wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche mathoth bende pod waluono odiochieng' ma kawuono, mak mana ni e chal mar fwambo wangeko ni angeka matin moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo kineno gi odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Nairobi ka, weche mamoko ma bende wabiro bedo kwaluonu e kaunti ma Nairobi en kotudore kod sidho ayanga gino miluongo kanyo ni Customer Service Center ma bende ibiro bed ka iketo ayanga e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Chenro ma kamano biro bedo ka timore e kaunti ma Nairobi ka kendo wabiro bedo kwakeloni matut. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluonu nyakwar Ramogi Ajwang' en kotudore kod jatend migawo mochung' ne kit chwech mano e pacho ka odiochieng' ma kawuono. En bende obiro bedo ka osidho ayanga mano chenro miluongo kanyo ni Ushanga program e kaunti ma Kajiado. Ka chenro ma kamano geto mar yawo thuolo mag tije mopogore opogore ahinya ahinya e kind jogo modak e gwengego ma Kajiado. Wang'eyo ni gwengego ma Kajiado gin gwenge ma ji thoro bedo jopith ma jopith mag jamni. Kata kamano chenro ma kamano geto mar yawo thuolo mag tije ahinya ahinya ne joma mine ka bende ibiro bed ka ipuonjogi yore mopogore opogore ma ginyalo yudogo yuto machielo kopogore kod wechego mag pith mag jamni. Nyakwar Ramogi Ajwang', inyalo bedo kod geno ni weche matut ahinya ahinya weche manyien matimore e kor gwenge duto e pacho kae, kuku kaachiel kod tiendgi, ibiro bedo kiyudogi kochakore weche manyien mag migago, wantiere kod ka gi kacha, ang'ich welo kaachiel kod oimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano e